chuo tamba chaki keto gima red ka koro ji penjo ni ya jamani nok timre kama kora penji wakati manok atimra kamano gik manok atimra go kamano nikech nitie wakati mane sime onge koro in kane sime onge nineno jok mane timo gik but koro sani kineno gima timo ok atimo gima an madwaro atimo gima an mahero winjo matini ing'e gima timo kora penji ka wacho gima natimo akia natime go wuodhane gini igol kara penji ka golo gigi te keto piny kora golo gigi te koro iparo ni akia kuma agologie kora amiyi ginie kawi bitweri in be koro tweri koro in owuon kata ka in gi parani tweri kaka natwera ma ji penjo niya koro koponi bet ni koro dong' atwera koro ne kako ni iumo nyaka wang'i koro iloso kaka ne mari cha which means niya dong' atwera kaka nitweri but ma iketo kama gini konyi gang'o e ngimani in sami ikete nikech akete matiende luwo copy paste dagi kawe mayelo dagi kawe gik ma ok atwera go in miwacho ne ya ok an mawacho in koro irwakori koro ichalo ng'ama dhi wuoth nikech ichalo ng'ama obiro e oda to rwako lawa to ewe nikech an sama nawuok kata kaka nabiro nang'e kaka plan ne kaka koro iketo ma kata yier wiyi ok nen adwa ni mondo mi aluongi e show maber next week ma live mondo wapenjo piny koro idwokri gi jopiny nikech nitiere questions mang'eny nitiere penjo mang'eny ma jopiny go mondo mi openj kiki penja gimong'e ne first ng'ama dwa penja penjono kuong ipenjrie in owuon gik mipenjago be nitie gima ose affect midwa ng'eyo mondo wakonyi or kata gik mose affect Boaz Jagingo midwa ng'eyo mondo ikonya nikech wan gi gimoro niya sani onge weluwo dhoranga ng'ato kokweri ne welo yo madhi dala ng'ato werigo en mong'eyo werigo kiseng'iewo pato tinyono go kudho kosechuoyi we ywakna akala beche yot moloyo pato in mibedo piny mondo miyi ng'ama miyi to golo kanye in mirito mondo okelni ng'ama okeloni to golo kanye warning winji sikia listen very careful mur wang'i ng'ong wang'i nyier kotami dhi e odi mondo ini weri gi gir ng'ato mokisole we dhi e liel tidwaro chiemo mokisolo dhako mosiko nini weri gi ngima nyawadu dhako mosiko nini bebi wiya rach kone nodhi madhari odhi olos ne wiye ane jikwara mboga juaga bwana mama kawuono pek malich it's okay adwa ni mondo mi wabag budho maber kabisa kod Boaz Jagingo point of correction Boaz Jagingo no okay let me start from the leg wadwa ni mondo wabag budho maber kabisa kod www.co.kobuogo mibuogo go jothumbe former Dr. Kogwodo. Yeah, it's okay.
wadhi blank but apani ang'eni wadhi bedo live mondo mi at least nitiere penjo ma wanyalo penjo Boaz. Ndik comment mari kanyo mondo ipenj Boaz gik midwa ni mondo mi penje 1 2 3 koponi maybe gik misewinjo kuome and all that ibiro ndike comment below. Gwonyruok chalre en mor malchenya kuom bedo galo ji panra nikech nitiere gik moko ma jomoko lingo to wuoche kadi to many maromi, to kata dhako bende kiyudo ma ok romi to many moro maromi, kata dichuo bende inyalo manyo maromi nikech gimoro amora ma ok romi e ngimani ok bi konyi. Koro wago erokamano to bende wawachonu adiera kapod wangima. We dhi e liel tiwachoni idhi gi dhogi nono, dhogi gi barakoa na gi dhoga nono. Luok lweti, stay at home. Vamos. Wabiro gine. Tuoche moko ne nitie maniluongo ni kipindupindu. Ne gin tuoche mag idwa lendo ba. Ok wadwa lendo, wadwa wacho ni gik moko miluongo ni wuondruok, thagruok gi sandruok opogore. Thank you so much, Aloji Panoran. It's okay. Wind this show. Apani biro duogo mondo mi wawach abiro biro. To basi ibiro biro mondo wawach ne jopiny gini maber nikech jomoko wacho ni Boss Jagingo nitie kaka en mara kia mara Boss Jagingo wi olokore. Boss Jagingo wi olokore sani aketo gine dai. Ajaka aketo ka but wabiro ng'e mano ni why iketo dai no, iketo nang'o. Abe nyimne chon ne ok iketo. Koro alip chon. Koro kawuono koro iketo. Chon gilala Jagingo yanda galora gala. Jomoko ne wuonda wuonya pala. Koro ni gallery sani koro iketo dai. It's okay, my people. Subscribe to my YouTube channel. Get the story. Subscribe and please don't forget to comment. That's the only thing we need from you, so that at least when Boaz Jagingo will be on board, yani kopone wabedo kode kendo back on our live shows, or maybe on my YouTube channel, or maybe on my because I don't know how to speak good English, but I can speak Wewe Maria Quando Seras Mia Ximegishera Seri Terraria www.katunja+ Aloji Panoran design and the only designer. Please keep it lock. Don't lock, keep it. Yeah. When you lock yourself. Keep it here. Keep it here. Try to speak your mind. Don't read. Speak your mind. And I thank you all. And I can just say, this show. Watch you so, and don't just watch show because it's watching. So can watch you. It's okay. Be blessed, my people. Thank you so much for watching this show. May God bless you. Have a good morning, people. See you yesterday.